no ginuang kodo popularity to bende kata kinyo kaka wach ma humbe no chakre no nyo bed mwach linda manenjo bed katimo rallies mage wateno kagin western to rallies have been peaceful Sifuna and all this ang momio en Homa Bay kende winyoga e manyoru gini woke koro sani okonego jo maketo sirikal tesreket nwa sana ni gini koro sechopo kang monego ted ICC en gima wanyalo loso within the region to gima chando ji ma ti opposition gini gi sida mang'eny sani gionge achiel winjoga opinion poll wacho ni kagi riure e kagi nyalo rombo Ruto to kakineno kagi wuoyo kaka Gachoga wuoyo kacha Kalonzo wuoyo kacha Matiang'i bende wuoyo ndini nyoro be nyolo so chama ne koro opposition is gini gi chaos koro gidwaro gima nyalo miyogi popularity winjoga koro weche mag ICC gi ano kanyal donje sani because gin weche mag kelo siasa to ka wacho weche kaka onego wadhi mbele abinda yie gima tom du kuwacho ni onego waket jowa karachiel to kadwa mondo waket na ODM kende hapana wach nitie nyaka jomoko ma bende ogionge ODM wadwa mondo waluong onagi winjo karachiel kada ke waketo kendo buro dinga kana Mama Ida benda yie ni Mama Ida emanyalo konyo wasani niwach iwinje kuonde te to bende nyalo winjo kama mama moro wacho nyoro yani ni Facebook kawacho ni kada ngama sani ngano ODM kama kawacho ni ke Ruto wacho ni koro dwa miwa deputy president ngaminyalo mi an sani ki penja sani en ke Ruto ngama nyalo bet deputy president sani ko aluo Nyanza en Ida Odinga kimiyo Ida Odinga komno to tiende ni onyalo buoyo gi onyalo kelo luo Nyanza karachiel onyalo wuoyo gi all these people mondo kel aito kendo en ma jao gine Raila Odinga nyocho weye koro meno is advice mabe nanyalo chiwo miyo Ruto kadhi mbele lakini maduong en ni oburo Odinga mabe nae dagom sana orengo majens ma gavana marwa gini iluongo gine joma okadwa wacho joma osed lakini gin joma dongo gin joma nego bed ni gikelo giriwre go buru to gikelo gine karachiel orengo sani ok onego bed ni ringe pap nyoro neno ko wacho ni sani oseroch owacho no roch lakini kata ki roch sani wan nyithindo matindo kuomi onego bed ni unmiwa direction koro kiwok ni koro in dwa ringe pap kocha gi joka to chayowa joka wacho ni jaluo tingo panga maseche ma ino ka joluo negre gi to gimor koro ana kwayo kama ka oburo Odinga kod Aida kod joluo kata ken ma joluo luonga ne sirikal gine meeting luonga ne meeting moro to luong professionals mag luo moa kure Homa Bay Migori to wawacho ni to direction mane manyalo konyowa kaka joluo kanyo monego wadhiye wawuok e sirikal ma sani mantie ni ma wantie gi osiep gi sirikal matiyo kwadhi kaka Kalonzo en gi kony mamo nyalo konyowago kose wadhi kaka Gachago manyocha yanyo wabo wito wanyaki gine mar gine ka yanyo wabo gine mar gweng koro menie kaka wanyalo konyo jowa seche mawuoyo onego bed ni wamiyo gine leader jomwatiyo ni direction monego bed ni gidhiye to bende sani kata na nyithindwa kaka Babu Owino nyo ka wacho 2032 odwa timo ang'o odwa bet president kidwa bet president 2032 penja ni to sani ang'o ma kwatimo maber to nyalo miyi popularity 2032 an gima wacho sani kura 207 kaka nwago kura neno ka jaluo ni nogo omakre kod jo Kalenjin bogo kura ma en kura manene Raila noyombo manene okwale akwala koro sani an ka kipenja wacho ni kura ma jaluo gi kura mar jo Kalenjin onego bedie kapa achiel kaka ni wakero 207 ai wagin makata kwa rem sani to 2032 kaka Babu dwa chung ker to wabet wan giango gi kura